Mano bende nitiere wach moro ma bende timore bende pinje maoko. Ma en Prime Minister mano mar piny mar Zealand, ong'ere kaka Jacinda Ardern. Koro ne olando odiochieng' ma kawuono kendo ochano buogo mar dhi kao kata mana owacho ni ochiegni gwe tao. Owacho ni e kind jumbe matin mabiro obiro bedo ka ogwe tao. Jacinda ni entiere gi higni 42 en Prime Minister mano mar piny mar Zealand. Koro wacho ni kabiro romo kapok ochopo kata mana chieng' tarik 7 mar dwe mar 2 obuogo mar dhi kata mana kao yweyo ka bende wacho no bro gwe tao. Par ni piny mar Zealand bende osekedo negi e kinde mag Covid, mano midhusi mar corona kano kwako pinyno. Bende wang'e ni piny mar Zealand e kinde machiegni kana maundu kata mana jo maundu ni omonjo pinyno, en bende nokedo. Koka mano bende noyiere e kinde thuolo ma dawach ni tamne mar 2 ma bende odhi nyime gi tije mage mag apis. Mano bang' yudo loch e kinde